kunufaika huduma za sawa. Kama chalani dual mochung ne apaya Kenha, yuakaluwore kod kwan loche mag trela matingo sigo mago mapek gi okadho dwaro mar chik. Kane gichaka yanga pedha e wang' apaya mar mako derepe matingo siga taro mar chik, apisas ma Kenha oyango ni ibiro chiw twech mar jela kuom higni ne joriemba trela makamago mago mabende oklu chike kaka owinjore. Kaluwore kod jata chenro mar kar pimo kilo mag loche mag Gilgil Jackson Simiyu, thoth trela matiyo gi wang' apaya no ema oseyudi ka ketho chike. Oyango ni apedha manyoro trela maromo 500 ne oyudi ka okadho pek mar osigo monego giting' ka derepe to nomaki. Once they passed the wind bridges, most of them lift the axles, and once they lift the liftable axle, that weight that was supposed to be carried by the liftable axles is distributed to the remaining 5 axles, which makes them carry more load than was required. When we are in a particular area, they hide their lorries such that we can't impound them. When we leave a particular area to another area, they then carry on their business. We also hold regular meetings with the police to share intelligence on some of the hostile areas